Ramogi TV, Nairobi. Ng'anyo mar lakteche madhi nyime pacho kano mi peke kinde nyasi mar jaod bura mar Lugari Nabii na Bwera. Kano lose nyasi no jatend migawo mar thieth NAKHUMICHA owacho ni winjruok manobede kind sirkal kod riwruok mar lakteche higa 2017 notimore ka aonge. Kata kamano osingo mar temo yudo duoko makare mondo lakteche odoge tich. Korka kore jaod bura ma Ugunjo Pio Wandayi wacho ni ng'anyo mar lakteche en gima hinyo oganda mathoth kokwayo jaod bura mondo okadh budget mambalang' mondo konye kelo resruok ne lakteche. Wach mosir kod Wycliffe Oparanya mowacho ni obwok kaka NAKHUMICHA okawo ng'anyo mar lakteche mayot. Kama kuna shida. Mkataba ilisaliwa 2017, ezenaba wae na 2017. Nyoneji rescue. Nendoe mbona kuna makosa hapa, hiyo makosa nitarekebisha. Na hii serikali inataka kurekebisha makosa kila mahali. Ndio nyinyi wananchi mpate faida. The issue of the doctor strike is so serious that it cannot be wished away. Drastic action needs to be taken. If it's a question of budget, and the speaker is here, a noble man, let us summon parliament next week. It's not something about just the Ministry of Health. Na wabunge mukiwa hapa, let's all join in and advise. As I stand here, I urge our doctors. Sometimes we argue as to whether it's the egg first or the hen first. Bila yai kuku hange kuweko, bila kuku yai hange kuweko. Turudi kasini, tuendelee kuongea, we will be able to reach a compromise. Hawa wananchi ambao wanaumia because of the strike are our people. Jodaka chelgo sepi mar bungu ma Ololuwa